Migago kamachielo wadhi kaunti ma Bungoma komedo ni jagoro maongirore migao mar arita pacho kae Raymond Omolo osingone jo Kenya ni alap mar Masinde Muliro maidore Kandui e kaunti ma Bungoma ibiro bed ka osetieki kata kosetiek los mano ene nyasi mar Madaraka Day kochopo tarik 1 dwe mar 6 higani. Kanoloso tok timo limbe e alabno, Omolo ne owacho ni ojende mag NYS kod jolweny ni kono mar neno ni ikruoge duto ni kare. Gino mane osir kod gavana ma Bungoma Kenneth Lusaka mabende okwayo jodak ma Bungoma mondo kik bed kod luoro kendo gidhi mana mbele gitudre kod jotelo mar neno ni odiochiengno obedo makare. We are ready to host this year's Madaraka Day on 1st of June this year. I know there have been fears that there were delays, but like he has said, we are now ready to go. We have put all systems in place. We are also here with the local leadership. We have gone round and we are satisfied that we shall be ready to have that. So just to reassure the people of Bungoma and the country that you are most welcome to Bungoma, the land of Mulembe, on 1st of June. As you may have noticed, there has been significant progress in terms of the completion of the stadium, particularly the terraces and the main pavilion. We now have our colleagues from the Kenya Defence Forces who will also help with the supervision of the last section of the works that are on.